Jod bura masuba South Caroli Omondi koro thiano ni ok ochuno nyaka obed mana e duond bura mar ODM eka ubiodog kendo e od bura e yiero mar higa mar 2027. Caroli en achiel kuom jod bura mag ODM mosebedga ka iseyo gi tond duond burano kod jo siasa mag ODM kuom tiyo machiegni kod sirikal mamalo motele kod jatend piny William Ruto. Kanoloso e nyasi mar solo omenda ne kanisa mar St. Joseph Tonga e kar chung' od buche. Caroli ne wacho ni ok bi yie ni kwede kendo yanye kod jokanyo mag ODM nikech otiyo kod sirikal e chwalo dongruok ne oganda manoyiere. Gavana machon mano ma Nairobi koko mano wawinjo ne kaka noloso. Onge ng'ama nowacho nodhi manyo mare. Bang'e no otiyo gi Kibaki. Be nitie ng'ama nowacho nodhi manyo mare? Notiyo nwa. Nyocha 2018 nyecho dhi magi mosore go Uhuru kendo gitiyo. Bende wawacho nodhi manyo mare? Onge ng'ama nowacho. To sani kakoro jomoko moriela mong'eyo ni the national government is the government manyaka tigo kodhi tianyogi. If you choose to abuse those you should be grooming because they've taken a different path and because they think differently, then just tell us that we have no space in whatever it is you are trying to achieve. And you do not recognize the sacrifices some of us have made to support you in the past. I've done my politics with a clean heart, and my purpose is to serve you people. I have no any other interest. So whatever it takes, be rest assured I will support you. Now, if somebody thinks that I will need ODM ticket to run again here, let me tell them, I am ready to face my fate. I will come back, mtaniambia nifuate wapi. Na nitaingia. Hiyo si, I am sure. Nitaingia kwa bunge. Sidongu broduoka. Ubroduoka kozo kubuduoka. Onge luoro, onge ngikni, onge dokchien, onge buok. Wadhi mbele.